pacho kae. Riwruok mar FIDA kwedo mokalo ni kamar jong'anyo, lwenje mag kit chwech kod rocho ratich oganda. Riwruogno riwre kod jo Kenya mamoko kwedo mokalo ni kama biro dwa jimbore mokale pacho kae kod rocho ratich oganda mabende ne oneno e kinde ng'anyo mar Sabasaba chieng' wuok tich mar jumani. FIDA okwayo sirikal mondo kaw okang' mar chik ne obila mabende tiyo kod teko mathoth kuom jong'anyo, ahinya to kuom joma mine kod rowere, kendo koro gidwaro ratich jogo mane onegi kod jogo mabende noyudo hinyruok e kinde ng'anyono. Tumeungana na Wakenya kusema ya kwamba mauaji ambayo yanaonekana ya kiholela kutokana na siku ambayo tunaita Sabasaba na pia Juni tarehe 25 ambapo kulikuwa na maandamano ya vijana ambao wanaitwa Gen Z yametukera sana. Mpaka sasa kupitia ripoti za wanahabari na Kenya National Human Rights Commission na idara tofauti za kijamii, kuna dhibitisho ya kwamba watu 50 wamepoteza maisha yao kutokana na maandamaji hayo. Yule ambaye amepoteza maisha hivi sasa karibuni nchi ya Kenya ni msichana wa miaka 12 ambaye anaitwa Bridget Wainaina, ama aliweza kuuliwa na risasi ambayo ilimpata akiwa kwao nyumbani.